ka ng'ato penja ka ni to kadipo ni an wuoyi to an loka e pinje ma ok atiyo to pod ok achiwo consent mara titima nang'o sama kori ipogo lo idhi kalans kaka jaduong' dala kopis adek cha search ma original cha upande mari kopi in go KRA pin bende in go kachiel kod mino di bendo teni ka pod ongima to wuoyi ni ywak ni en loka en beneficiary en wuod jaduong' en wuod jaduong' to en onge machiegni ok oketo koke consent mane mamiyo mama nitie mama nitiere mondo rit mano nikech aparo ng'ama mama normally en ga fair ok apar ko nyalo we nyathine moro nikech ok ochuno ni nyithindo gi nyaka bed physically onyalo ndiko power of attorney ka en oko mondo o consent to gimitimo no mano yo yie power of attorney onyalo ore soft copy tiyude then jogi dhi mbele gima dwa medo samoro nitie jomoko wachudhe moko e pap kanyo mawuondo jopiny fees mar normal board en siling 350. Koro achudhe moko nyalo wacho ni gini mondo wakadhi ni en 10,000 en 30,000 koro normal board en siling 350 special en 10,000 mani chik sani to mana kaka Madam Rachel wacho en gima biro nikech samoro ng'ato ni garaka samoro jaduong' moro tuo moko nyal dhi e mbele board cha kawaida koro DCC luonga special board moting'o en jagoro agriculture gi jodongo adek moko mag board to mana kaka Rachel wacho nikech en gima koro miluongo ing'e ni kiluongo nyaka bed nengo ni nyaka bed matek mana kaka Rachel luonga ka okabiro nange Rachel koro ing'e mahitaji duto maga Rachel makoro nyaka ne kaka Kisumu machopo ka koro kan madwara wuon to dogo bedo fuka koro momiyo en obedo machwe matin to kwaero encourage mondo time ahinya madwa an ji dingech tinde regulation chono kene ka chone nyalo romo kata bang' dweche adek sani nikech en dwe ka dwe wakwayo jopiny ni mondo walure gi macha mondo waduok nengo mag timo gik lowo piny mondo jothurwa boyud ber mag gik mitimogi ai sani bokel gi machiegni ji ma ok diwach na bor